computer e mamalo mago gik manyaka bende tim. All right. Yeah. Ma kuro weche mag ohala mag oganda wa inyiso wa kaka computer nyalo konyowa e ng'eyo inyalo lupo ng'eyo kaka koth biro betie gina ko ng'ini mwinjo bed ni oganda wa tiyo godo gi resources kata mwandu ma wan godo e alwora marwa mondo bende kata ka koro computer donje to yudo ka wan bende wan gi ng'eyo ni ma wanyalo timo kama mondo wabed gi mise kaka nawacho mar ting'o malo yuto maro. But ing'eni king'iyo alwora wa chieng' mona romo nadhi ka dalang Kaiseri the late. Yes. E Masai kucho. Tayudo ka kuno gin gi tabu mar pi ahinya. Kora nyise ni jaduong' waziri in wan kodi gi problem achiel. Tabu ma wan godo en tabu mar pi. Kadhi mfangano tabu na en pi. Nikech pi ng'eny. Chuno nyaka ng'ad pi bachopi. To in ka nie tabu ni bende en pi nikech pi onge. Kwa biro e alwora wa makaindi makoro wantiere moloyo to alwora mar Nyanza. Iyudo ka wan gi lo to pur ok pur maber. Mana achiel kuom pek mantiere. Iyudo ka Nyasaye nomiyowa weche mag lupo. Tiyudo ka ok wasebedo gi kit kiluwa manyalo kelonwa mwandu maber. To magi bende chuno kada muno miyo nena ni koro ne blame mana sirikal to magi ni chuno ni sirikal bende nyaka ket ne oganda wa rieko mar mondo mi ginene infrastructure mar mondo mi gik ma watimo gi mwandu ma wan godo ma en lo. Yes. Mwandu ma wan godo ma en pi. Yes. Mondo mi waketi e production kata e nyuol manyalo kelonwa nikech ka chiemo onge tibiro yudo ka pek nitiere koro kata mana weche miwinjo ka wacho mag computer gi mor ne moreji idenyo to koro idwa diro onge kaka dia item gik minene timo to be kata mana computer ka. Yes. Ka ok oket nyocha na wawuoyo gi waziri Owalo ka ok oket network infrastructure fiber matudo ji koni koni makelo ni ji tudruok mayot kata mana kanyo pek bro bed. Koro mwandu wagi dongina no hakende chimo kata mana yore bende pod chandowa. Yes. Ika chieng' nitie wan gi pek. Ka koth nitie bende wan gi pek. Nikech kuma diang' ikal bende koro timango onge mondo mi chopi itima achiel ariyo adek mowinjo be ni nyalo timo e puothi. Mago gik manyaka timre. To gik mabro facilitate mabro konyo yore gi weche gi te weche mag dongruok gi en mana infrastructure ma sirikal nyaka keti mondo mi yoto bedie. Omiyo kiwinjo ka ng'ato wacho wach mar yo mar ndara mano gima muhimu kabisa. To neno ka bende Migori donga neno ka chako chila yako ochiwo mwandu mondo ji odhi otimango opur godo. Mage gik ma chuno ni nyaka mondo mi cross sirikende mag county gi national government mondo timie motegno moloyo kabisa mondo kel yot ji mondo chiem weche mag computer obro loso. Jalony